Jatend migao mar teko sitima e pacho ka pia Wandayi siem jo Kenya marucho chenro mag tudo sitima kod mwandu sitima kowacho ni timbe makamagi keto ngima jopiny e andaki kendo kelo ng'ikruok e dongruok ma pacho ka koloso Chesumei e kaunti ma Nandi bang' ng'iyo chenro mag keyo sitima mong'ere kaka last mile connectivity kuonde chung' od buche 6 ma Nandi. Wandayi owacho ni sirikal osetiyo kod omenda mathoth neno ni giketo sitima gwengego mar neno ni jodak obedo kod ngima maber ka osingo ka okang' mar chike ne joketh ma donjore gi weche mag mwandu mag sitima. Chenro mar tudo sitima ichwalo e counties mopogore opogore pacho ka mar neno ni miere, sikunde kod kuonde thieth e alworago oyudo sitima. La muhimu ni kwamba tuko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Na kwa hivyo, serikali kuu ikitekeleza mpango ya stima, lazima tutoe onyo kwa wale wahalifu ambao wanatembea wakiiba, wakikata nyaya za stima, wanaziiba, wakibomoa transformers za stima, wanaiba mafuta ya transformers. Hawa majambazi, hawa wahalifu lazima wakome mara moja. Na vitengo vya mbalimbali vya usalama viko standby, viko alert, na tumeamua kwamba hao majambazi tutakabiliana nao vilivyo.